Thuolo machielo kendo nyakora Ramogi ma wabede kodi weche manyien mag OIMORE otieno ma kawuono otieno mar Jumapil nyakora Ramogi odiechieng' mar 24 e dwe mar 7 2022 bende parni odong' ndalo 15 kende to ganda jo Kenya dhi e debe. Siasa ochuo chieng'. Weche mathoth mayango ikruok ne yiero bende nyakora Ramogi gin gik makoro sane ji okete nyong'ong mar ng'eyo ni to ikruok mar IEBC ni kama chalo nade kodong' ndalo 15 koro gie sani to ganda jo Kenya dhi e yiero maduong'. Waikoni mathoth ahinya weche manyien mag OIMORE otieno ma kawuono. Ber koda chakruok nyaka giko nyakora Ramogi mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Obila otimo pedha e apisi moro e chuny boma ma Nairobi bang' yangore ni ne temo dar mwandu mag mbui ma otis ni sava e yo makelo chich. Bad migawo mar okwach kich owuok oko kendo chiwo ler ewi donjo mar jopiny Venezuela e pacho ka gi gige ombulu. Jalar kom jatend Kenya Raila Odinga olando ni ok obi yuoro e twak mar dayo dho jolar kom maduong'no. Arwakni machiegni nyakora Ramogi mondo mi ber koda chakruok nyaka giko mar wechegi manyien ka nyisi ni nyalo tudri kodwa e namba 23600. Bende inyalo loso koda kokalo e Facebook mar Ramogi TV kendo bende YouTube marwa ka iketo wang'i ponin mabor gi TV mari mondo ibed kodwa chakruok mag weche manyien nyaka giko mare. Jaloko maro kum thuolo ni duto iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati machiegni. Ripot madonjo sani yango ni ji makwan gi poko yange wito ngimagi masira marapaya bang' bas bayoyo kendo ng'ielore e aora Manithi e kaunti ma Tharaka Nithi. Ripot yango ni basno mane Eric ochomo kaunti ma Mombasa oyudo masira e karo lalo mar aora Manithi kendo luar e aora no kuwuok e wi olalo. Yangore ni basno en mar kambi mar Modern Coast mane obayoyo kinde kendo tuomo nyamburko mane ni nyime kaeto olwar e aorano ma borne diroma mita 40 kuwuok e wi olalo. Obila kod jores oganda pod dhi nyime gi kolo kar masirano ka jogo ma oyudo hinyruok oteri osiptal ma Chogoria kod Chuka. Nyakora Ramogi kalore gi masirano watimo mos ne yawa mawito jogi kachiel koda bende kwayo chang mapiyo ne jogo moyudo masira makoro sani yudo thieth ute thieth mani e alwora moringie kodgi. Wamedo dhi nyime kendo koro wadonje mago motende gi ikruok ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Ywaruok e kind bad migawo mar okwach kich DCI kod duol mar IEBC medo jimbore ka koro okwach kich oyango ni jopiny Venezuela moko ariyo yande osedonje pacho ka motelo ne meko mar nyawadgi machielo mencha oyud kod gik mawinjore otigodo e yiero maduong'. Bende obila ofwenyo ni jopiny Venezuela manyicha omakigo nyocha ne otiyo kod bok mag wuoth kata passport mandalogi osekalo. Penjo marwa eni adieri ni kanye? Wuoth makoro kelo chich ne jo Kenya kotenore gi yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ne ochakore tarik 19 dwe mar 7 e kinde ma japiny Venezuela moro ma oyangi nyinge kaka Jose Gregorio Camago Castellanos ne owuok gi ndege piny Panama kokalo Turuki kane pok omolo e pacho ka tarik 21 mar dweni. Tarik 21 dwe mar 7 e paw ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport Nairobi. Mana kaka itimo ne jowuoth mamoko, masin ma wang'e bith ma menyo gik ma jowuoth oting'o ne ochopo kuom Jose Gregorio Camago Castellanos. Bang' menyo kiro mane japiny Venezuela noting'o, masin nofwenyo mwandu moko manenore ka gin ma owinjore biti godo yiero ma dwe mar 8 ka ema penjo ne ochako nyuolore. E kinde manoyawo kirono ne oyudo andika mani kod nonro maling'ling' ma imuono kata stickers mar yango kuonde ma masinde kod bege mating'o masinde mag jogo ombulu nitie e tesend go ombulu moko maromo 10,000 e counties moting'o Nairobi, Kiambu, Nakuru, Meru, Machakos, Murang'a, Bomet, Nyeri, Tharaka Nithi, Nyandarua to kod Kericho. Bagno bende noting'o kompyuta manyatindo ma idendo ni laptop, flash disk abich, sim achiel mar ong'we yamo kod mwandu mamoko mag kompyuta. Kano penji kaka noyudo mwandu mawinjore otigodo kod IEBC e yiero, Jose Camargo
owacho ni ne omiye gi kambi mar piny Panama ma iluongo ni MS Mathematic International Holdings BV mondo mi okel ne jal moro miluongo ni Abdullahi Abdi Mohamed. Wach mane omedo kelo chich en kinde mane jalo okuongo tuo dhoge ni mwandugo ne magi owuon, eka bang'e to yie ni ne omiye mondo mi okelgi e pacho ka. Kaka ni medo dadho japiny Venezuela ni, e kaka penjo bende ne medo nyuolore. Penjo en ni Abdullahi Abdi Mohamed ni en ng'a? To ere kaka mwandu mawinjore oti godo e yiero maduong' mar piny Kenya en mani kelone? Kaluwore kod nonro mar obila mag okwach kich DCI, Jose Gregorio Camargo Castellanos ne otiyo kod obok mag wuoth kata pasport manalo ne osekalo kowuok e piny Panama nyaka e pacho ka. Nonro no bende yango ni japiny Venezuela no ok en jatij kambi mar Smartmatic International Holdings BV mane IBC omiyo rak, kendo ni oboke mare nyiso ni ne ogwele mondo mi obi e pacho ka kaka jatij Abdullahi Abdi Mohamed. DCI yango ni e kinde mane omed dadhoge, ne oluwo ni oonge kod namba ng'ata matiyo ka IBC, kolero ni en nonyise ni kochopo Nairobi, okawo nyamburko mar taksi mondo mi oting'e kachiel koda mwandu manoting'ogo nyaka e ot moro manoseikne. Penjo en ni to bende IBC ne ong'eyo ni mwandu mani kod maling'ling' makamago ne dhi donje pacho ka. To ang'o momiyo onge ng'at moro amora mane romo ne japiny Venezuela no e paw ndeke kaponi ne obiro e yo maler? Nonro mar DCI bende yango ni motelo ne meko mar Jose Gregorio Camargo Castellanos nitie jopiny Venezuela moko ariyo ma bende nosedonje pacho ka tarik 15 dwe mar abiriyo gi mwandu mamoko motenore gi ikruok ne yiero maduong' kane giwacho ni mwandugo ne gikelo ne Abdullahi Abdi Mohamed. Oyang gi kaka Joel Gustavo Rodriguez kod Salvador Javier Suarez. Bang' jakom mar IBC Wafula Chebukati wuok tung' mosuo kendo seyo obila ni ne oroko apisa mag IBC manokelo mwandu e pacho ka, DCI onyiso Chebukati mondo nyis jo-Kenya adier ma ong'eyo e wi jopiny Venezuela go. Obokeno mar DCI bende penjo gimomiyo mwandugo ne apisas mag IBC ne okoromonegi kaka ne gitimo e kinde mane otese magoyo ombulu nadonjo e paw ndeke ma JKIA. Tang'o momiyo nitie otese mane okogo chapa ma bende ne okel e pacho ka, to nidwa tim kodgi ang'o? Mago gin penjo manie obokeno. E kinde manonro mar DCI lieko ni jopiny Venezuela go onge kata gima yango moriere ni gin jotij IBC kata kambi mar Smartmatic International Holdings BV mane IBC omiyo rak. Penjo ma okwach kich kanyakla kod oganda jo-Kenya geto marito dwoko mare en ni to mwandugi ne gin mag ng'a? Abdullahi Abdi Mohamed ma iluongo nyinge ni en ng'a? To en tudruok mane ma en go gi weche mag yiero ma pacho ka? Ang'o momiyo Chebukati dok ne jopiny Venezuela go maonge gima nyiso ni gin jotij IBC? En ang'o mong'eyo ma jo-Kenya kia? Koro mogi kinde ma penjogo jo-Kenya pod medo geto kata rito dwoko margi ni apisas mag duol matayo yiero e pacho ka IBC sani nitiere piny mar Greece kama gitere jotelo mopogore opogore madhi chwo wang'gi e chenro mag goyo chapa otese mibiro tigodo e goyo ombulu e yiero maduong' ma pacho ka. Mana kaka Edwin Okoth lero, IBC sani koro temo matek mondo gimed yie ma jolar kombe kod oganda jo-Kenya onego bed godo kodgi kaluwore kod weche ma oseluoro gi chiegni jumbe 2 kinde ma koro piny Kenya ikore ne yiero maduong'. E seche ma lwasi maluoro yiero mar higani ok osebet maber ahinya to ewi ler mar gik ma ichano tigodo e yierono, IBC koro tero ji 14 e piny mar Greece kama otese mag goyo kura ilosoe. Limbeno madhi kawo ndalo 3 e boma mar Athens otelne kod jalup jakom mar IBC Juliana Cherara gi Commissioner Francis Wanderi. Jo IBC bende ni kod ji ma wuotho kodgi mochung' na jolar kom e telo ne piny Kenya e yiero mabiro ma bende dhi chwoyo wengegi e kaka chenro mar loso otesego dhi nyime. Elora Raila Odinga, okil Emma Mauno kod jata chenro mag kampen mikazi miyo la Umoja One Kenya e pinje maoko Ben Agina ni e limbeno. Jata chenro mag yiero e duond bura mar UDA Anthony Mwaura kod jatend weche mag tudruok e duond burano Brian Mbugua bende ni Athens e lo jalar kom kod otiko mar UDA William Ruto. George Wajakoya kod David Wahiga Mwaure ma bende laro kom mar telo ne piny Kenya ne okoro jogi e wuodhno. Ok mana josiasa kende moro jogi e limbeno. IBC bende dwaro yudo geno kowuok kuom jotend kanisa, jotend riwruoge makedo ne ratich oganda kod mago marango kaka yiero timore pinje mopogore opogore ma bende ni kodgi e wuodhno. Kambi ma ong'ere kaka Lycos mane omiyo rak mar siling bilion 3 mondo los godo otesego dhi loso ombulu maromo milion 22,120,458
ma en kwan mar jogo ombulu manyalo dhi timo yiero higani. Moko kuom otesego onego chop e thur ka chieng' tich adek, ka modong' onego kel tarik 29 dweni. Limbeno igeno ni biro medo ler e chenro mar yiero, kama moko kuom toho mane nitiere loso otese mag yiero ne omiyo yiero mar higa mar 2017 nonuo bang' doho wito oko duoko mane IBC olando. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Obila otimo pedha e apisi moro mar ji giwegi e chuny boma ma Nairobi bang' yudo maling'ling' ni masinde moko mag mbui ma otesni sava ne itemo dar ka igolo e apisno kochomo kamachielo. Mwandugo ma oyangi ni mag kambi mar Lampstands Technologies obila ne ondhiyo kendo idhi timnegi nonro. Komanda mar obila ma Nairobi James Mugera oyango ni wuon kambino olero ni servers go gin mago motiyogo e chwalo chenro mag mbui ne riwruoge moko mag saga. Apisa mag okwach kich medo kolo matut e masinde go mondo ging'e adieri kotenre gi wachgi. Magi timore e kinde mobila mag okwach kich koro beda kicha mar thiro timbe moko ma dibed ni itiyo godo e tudruok gi weche go mag kuo mag ombulu ma ibiro time pacho ka. They were moving their servers to another location in Thika because the place where they have been having those servers has been leased out to another tenant. So since we were not aware, and in any case that was information that we found to be quite sensitive, we decided to come and find out and establish what exactly it is. As you can see, our investigators from cybercrime, DC headquarters, as well as scenes of crime, they have also come, and we're on the ground trying to collect more information about the same. We have been informed by one of the directors that they are used to serve about 18 circles for mobile banking. Yes. Weche motenre gi weche mag yiero na chiedh nade okwako chenro mar ikruok network mar dayo dho jolar kom jatend piny Kenya bang' Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya kod George Wajakoya mar Roots Party ng'anyo ni ok gidhi yuoro e twak makamano. Twak makamano osetimne ikruok kendo ochan time tich ariyo tarik 26 mar dweni. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler mar wachno. Uganda jo Kenya rito gilio mar neno kendo winjo kaka iketo jolar kom tend Kenya e tago maliet mar lero ajenda maggi. Ma bang' twak ma juma mokalo manyocha oketie jolupgi kamak mana ni koro sani chalo mamindni koro donje ikruok ne twak makamano bang' jochung' ariyo magin Raila Odinga kaachiel koda George Wajakoya lando ni ok giikore mar yuoro. Raila kokalo kuom jachiw wach e lo kweth mare mar campaign Profesa Makau Mutua oyango ni moko kuom dwaro manyo kweth mar Kenya Kwanza oketo e wi twak makamano nenore kama biro chungadho mare. Mutua wacho ni Azimio la Umoja ne geno twak e weche mag kedo kod mibadhi, telo makare, dimbruok e kind mamoko. Kata kamano gineno ni kweth mar Kenya Kwanza okoikore mano ni William Ruto ketie tago maliet mar lero wechego. Karmano Raila koro chano maromo kod oganda e od romo ma Jeriko boma Nairobi chieng' tich ariyo nogo ma ibiro bagi e twak koro wi koro biro bedo koloso kod jopiny e weche mopogore opogore. Juma mokalo kweth mar kampen mar William Ruto nyocha bende ne okone giikore ne twak makmana ni nyaka to losi mane weche mamulo jo Kenya kendo kik rwaki siasa e wi twagno. I want to confirm here today that the Kenya Kwanza candidate Dr. William Ruto will be participating in the presidential debate next week. He is ready for any questions. We have therefore made a formal request to the Presidential Debate Secretariat to make public the time allocation to issues affecting Kenyans, including governance and integrity, agriculture, healthcare, MSMEs, manufacturing, housing, the digital economy, foreign policy, and so on. Chieng' tich ariyo ma en tarik 26 ma ibage twak onogo, Odinga kod William Ruto chan ni romo e twak mar dayo dhogi wi ajenda magin go. Twagno ma ochan ni dhi ta kod Yvonne Okwara mar Citizen TV kod Eric Latif mar KTN News. Dieny mokwongo mar twak ochan ni bede kin George Wajakoya madon bura mar Roots Party kod David Waiga Maure maragano. Mano kochakore sa 11 mar odhiambo nyaka sa 1 mar otieno. Twak ma ibiro ta kod Ken Mijungu mar Odfao mar KTN News kod jalendo Smirti Vindiati mar NTV. Kata kamano Wajakoya wuon bende koro sani omako chung' motegno ni ok obi yuoro e twagno
Wirani okokete kidieny mori wa Raila Odinga kaachiel kod William Ruto. Mimi nimekataa kwenda hiyo kitu. Kama waniweke na Raila, waniweke na Ruto, waniweke na Maure kwa meza moja, mimi siendi. Hakuna debate bila Wajako. Oganda jo Kenya pod rito neno kabed josiasa go dhire ma ok ochopo e nyim jopiny mondo mi giler ajenda magin godo ne ikruok ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Ken Muga, Ramogi TV. Atamalo 82 mar oganda ma pacho ka nyocha ne oneno twak e kind jolup jogo malaro content piny Kenya kokale wang' jowi ma en kaluwore gi nonro motim kod riwruok ma ochung' ne chenro mag fwambo gi keyo pacho ka Media Council of Kenya. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, chenro ni ata chiegni atamalo 70 mar ji ma nyocha ne luwo twagno nyocha ne oyude achiel kachiel kokalo wang' jowi kaachiel kod nyakalondo mag kambi mar Royal Media Services. Nonro mane Media Council of Kenya otime gwenge mag Nam Chumbi, Nairobi, nyandwat mar Kenya, Imbo to kod kuonde mamoko. Yango ni atamalo 82 mag oganda ne oneno twag e kind jalup Raila Martha Karua kod jalup Ruto Rigathi Gachagua. Thoth oganda ne ok oneno twag mokwongo e kind Ruth Mutua mar Agano Party kod Justina Wamai mar Roots Party, ka bende atamalo 76 ne oluwo twag makamano kokalo yor wang' jowi. Atamalo 19 ne owinje yor nyakalondo, kata atamalo 10 ne oluwo twagno yor mbui. Citizen TV e kama thoth oganda ne oneno e twagno, mane biro achiel kachiel kowuok e mbalariany mar Catholic University of East Africa. Atamalo 67 mag jok mane otimnegi nonro ne oneno twag kokalo e wang' jowino, kama atamalo 8 ne oneno twagno kokalo e Noro TV. Atamalo 67 mag oganda bende ne owinjo twagno kokalo e nyakalondo mar Radio Citizen, ka iluwe kod Ramogi Radio kod atamalo 7. Musi FM, Inoro FM, Mulembe FM kod Chamge FM bende gin moko kuom nyakalondo 10 mokwongo ma jowinjo ne oyiero ka giluwo twak mane odhi nyime nyaka tok saa 3 otienono. Mago duto gin nyakalondo manie bwo mabul mar Royal Media Services. Nonro no bende yango ni thoth jok mane luwo twagno ne gin chuo ma higi nie kind higni 27 nyaka higni 35, ka bende thothgi ok gin jok ma sombgi ni piny mar sekondar. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wamedo dhi nyime ni paro mar ogayo mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuno mar dhi twak mar jogo mageto bedo jakomtend piny kata jatend piny Kenya osir kod kweth mar Azimio la Umoja. Josiasa go ma oloso en gin mago manoteno Raila e kampen mare gwenge mag Tharaka Nithi, Embu, Laikipia kod Nyandarua. Kaka Eric Owenga lero, Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ne omedo gido gwenge mag masawa mar Kenya e kinde kisera mare mar ombulu. Bang' jawach e riwruok mar Azimio Makamu Tua golo oboke ma bende nolero ni Odinga ok dhi bedo e twak mar jogo madwaro bedo jatend piny Kenya, kweth mar Azimio la Umoja nosiro kang'no lwedo mokalo. Baba hawezi enda kudebate na William Ruto. Na sisi kama watu wa Azimio hatujachukua mambo ya debate kama kitu ya mzaha. Tunajua ni kitu muhimu sana kwa Wakenya. Lakini tumejua ya kwamba Baba na William Ruto hawezi kukaa kwa jukwaa moja ili wa debate. Hiyo ni kama usiku na mchana. Saizi ya William Ruto ni mtu mmoja ambaye anaitwa Babu Owino. Tumtumie Babu Owino. Aende represent Baba. Hebu nionyeshe hivi. Na ugana na wale wengine kusema ya kwamba hiyo debate haina maana, wabana na Wajakoya pamoja na Babu Owino. Hapana, tunataka baba mzee amekomaa, African statesman ambaye anasimama juu kabisa huko. Tokoroka korgeto Odinga kod Karua nomedo tielo ni piny owacho mar Azimio oikore mar kedo motegno gi mibadhi. Hapa ni nchi ya ukulima. Wakulima wetu tutawapatia msaada ili tuimarishe hali ya ukulima, ili tuweze kutosheleza mahitaji yetu kwa upande ya chakula. Na vile vile ile nyingine ya kuleta pesa, cash crops. Ile tulipendekeza katika BBI. Tutapandisha pesa ambayo inatoka Nairobi na kuja hapa mashinani, kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100. Angalia pande ile nyingine.
Koti ikikata kesi inaambia jamaa hiyo shamba si yako, rudishia mwenyewe. Na ni koti, sio mtu. Koti inaambia mtu fulani tena, hiyo shamba umejenga, hiyo ni shamba ya serikali. Mambo koti imeona 2 mara 3, wewe umesimama mbele za koti ukiambiwa umeiba kwa shirika la serikali. Sasa ujiulize, ukipatia Kenya kwa mikono ya watu wa aina hiyo, tutakuwa wapi? Ninawaambia tuko kwa hatari kubwa kama nchi. Tusipochunga, ni wapi tutaweka kura zetu? Tutaanguka kwa shimo, hatutaweza kutoka karne hii. Kajatelo mag Azimio ma okigwenge mamasawa mar Kenya nokono Uganda duto noneni Odinga donjo State House. Sisi watu wa Azimio hatuwezi ati tutengenezee platform patron saint wa ufisadi. Hiyo tumesema hapana. Sisi namna hiyo sema hapana. Eric Owenga, Ramogi TV, Laikipia County. Ekinde mane kweth mar Azimio la